Giwe madundo por wadhi nyime gi weche motenre koda mago matudre gi ng'anyo chenro mag wuoth obedo kod ng'ikruok e kaunti ma Busia bang' nyamburko mating'o jowuoth chungo chenro mage mag wuoth kaluwore gi ng'anyo ma oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obago kawuono e pacho ka. Ma biro mana ndalo achiel kende bang' weg gechego lando ni gibiro riwore kod ng'anyo ma kweth mag Azimio luongo kawuono ka gikwedo chike manyien mag piny owacho makoro iwacho ni piny owacho keto e sekta mar wuoth ma bende giwacho ni biro kelo negi pek kaluwore kod pek mar ngima makoro medore pacho ka bang' idho mar nengo mar mauta. Johala e sekta mating'o joriembo mag geche madongo mag trela, joriemb nyamburko mating'o jowuoth kod joriembo mag pikipiki wacho ni ok gibi yie ni chik makoro dwaro ni mondo gichul omenda maromo siling 1,150 e wi omenda ma gisebedo ka gichulo mapile ochako tiyo pacho ka. Nyoka pia imeenda juu. Mimi nitasema hivi, sisi tukiwa hapa, sisi ndio Wakenya halisi kabisa. Baba amenituma akaniambia mimi na Oparanya na Eugene tukuje pande hii ukalishe wefu. Alafu jamaa siku zao zimeisha. Muliona Ruto akifanya vitisho ya pesa 8? Naendelea tu na vitisho na akienda huko State House. Nataka musaini hii kuonesha kwamba wakati wa Ruto kutoka State House ni saa hii. Wanapanga nyinyi mkue mnatoa ushuru na wanajenga regions 2 peke yake. Gachagua alisema kwamba ati kama wewe sio shareholder, usiombe chochote. Nyinyi ni shareholders wa UDA. Inamaanisha 20% ya Kenyans ndio watafaidika. Kwa hivyo region 2 peke yake Kenya ndio itafaidika. Tuko pamoja. Maandamano ya leo ni amani. Namna hiyo. Sisi tunalalamikia hali ya maisha ambayo imekuwa ngumu. Kwa sisi wote. Sikali hiyo.